bech mkati idho marom nade? Aparo ni ok omed VAT e bech mkati. Proposal en gisani mkati king'iewo to en zero rated. Gi propose no gole zero rating to exempt. Zero rating tiende nang'o? Tiende ni sani ng'at maloso mkati kaka wuon kambi maloso mkati, sama odhi ong'iewo gik moloso go mkati ni, to ochulo VAT kuma ong'iepe kucho. VAT ne ni sirkal duoko ne. To en kouso mkati to ok oket VAT. Mane zero rating. Tieni zero VAT. But input mare gik motiyogo mondo los mkati ni oyiene duoko pesa neno. Kogole otere exempt, tiende ni koro koyiene duoko pesa ne mano otiyogo kong'iewo gik moloso go mkati. Winjo kanyo? To kakoro uso mkati bende ok ocharge VAT. Tieni bei nyalo bedo moro cha ka bech mkati ne en siling 15 ka siling 100 to pode use 100. Tiende ni kija ohala to koro pesa ni mane duoko sama idhi ng'iewo kata ngano kata ginene kata gig mitiyogo kata stima mitiyogo loso mkati no, to no yieni mondo mi sirkal oduok ni pesa cha. Tieni ka in zero rated regime to nitiere pesa ma sirkal siko duoko ni, nikech itiyo gi mari tiduoko ni, in gi input to output yoge go nikech use ma ok ichajo. Koro sirkal ema siko duoko ni pesa. To ka en zero exempt, to koro tieni aidha ibiro absorbe kata bech mkati dhi choro malo kalure gi input mari ma koro kenyal recover cha. So in effect, exempt king'iye tineno ka onge ushuru mimiye sirkal, but onge ushuru mabe sirkal duoko ni sama ing'iewo gik mitiyogo e loso mkati. So adieri makende ni bech mkati dhi chwalore malo matin. Ok onya bedo na 16%. Nikech input te ok en vatable. Nitie moko ma kamoro onge VAT. Kech sama ichula msara kaka jatich, onge VAT michulo kaka wuon kambi. To sama ing'iewo gik mitiyogo kata itiyo gi stima tichulo VAT. To koro ka dieri en ni bech mkati dhi idho